iluonga ni Phoebe Ongadi, Migori County. Alonye weche meke tiyo gi chiemo ka wanyalo geng'o godo tuoche kendo thiedho tuoche. Gi dho ngere wacho ni dietitian kata public health expert. Iwacho ni public health expert. Ero kama nya Dr. Phoebe. Kana bedo kodi chenro mogik ne wang'yo kacha ne wang'yo rabolo kendo ne wang'yo kacha kaka wanyalo tiyo kod rabolo e yore mopogore opogore, madini mar rabolo nitiere godo, kaka wanyalo tiyo kode kod kaka chiemo ma opogore kod bando gi mchele gi chapat mwang'iyo godo. Kawuono diher mondo wagomba aka kotenre kod chiemo mane? Ne wawuoyo kuom rabolo ahinya kendo namor ni jowinjo ano winjo. Koro kawuono wadwani mondo pod wawacho mana ni bando kaka staple food kata chiemo mang'eny ahinya Kenya wasani. Sani quantity mar bando dok piny koluwore gi kaka weather lokore, climate change, kaka sani quality bedo chieng bedo mang'eny. Utafiti wacho ni higa mar 2020 no produce almost 42 million bags e higa achiel. Sani endi we are less than 35 million. Manyiso ni atamalo mar bando ma wayude Kenya ka koro tin. Emomiyo koneno ka bei bende dhi malo to kendo koro dwaro ne ng'eny moloyo kaka wanyalo lose e Kenya wa. Koro mo wacho ni to nitiere options mang'eny kata kidienje mang'eny meke chiemo bende mwanyalo tiyo godo mokao kar bando kata staple foods. Bando ng'enyne othoth e diet wa kata othoth e mesawa nikech en chiemo mamedo teko. To wayudo ni nitiere chiemo moko kendo mang'eny mwanyalo tiyo godo kata ka ok bando kenye mondo medwa teko, kaka na wacho rabolo kendo wayudo tije rabolo mang'eny miwuoro. Kawuono wadwa wuoyo kuom muhogo to gi rabuon. Omuogo kod rabuon nyaluo. Adwani mondo mi kapok wadhi mabor ahinya, gimomiyo ber kwang'yo kidienje mopogore opogore mag chiemo. Iwacho kacha ni bando sani quantity kod quality dhi piny. Omiyo nyaka wachak paro kaka wanyalo yudo chiemo makare maber kod del. Kopogore kod bando ang'o kendo mwakete ga pachwa ahinya? Waketo pachwa ahinya mchele kata ochele. To ing'eni bando gi mchele gin chiemo ma samoro bedo processed, ofulo ni gikale machine. Mchele ka ber to nego bedo mchele moro ma brown ma pod nitiere gi pote, miwacho ni brown rice. Koro mane man gi nutrients maber kata nitiere gi vitamins gi minerals makonyowa e kit ngimawa. To yudo ni bando bende samoro ikawe titere orego koka mano titere machine to ogolo berne anyaiye ma oko cha to gi moe cha wuok mondo kore oko bed bando mayom, miwacho ni bando mar mfuko. Koro ng'enyne waja bedo gi mchele, waja bedo gi bando kendo waja bedo gi mogo mar ngano kaka staple food e Kenya wa. Ma kata kapono ni yudo bando seche ma quality gi quantity dhi piny to neni rego ino wuono mondo mi iyuda bando mahul kendo ni entiere kod pote, entiere kod more, en bando duto te to kotere masin to kendo koro ber ahinya mokele del thoro bedo matin. Iwacho ni wang'i kacha omuogo kachiel kod rabuonda nyaluo doge. Haya, omuogo thothne ipure gwenge mage kata onyalo yudore kamoro amora kod rabuonda nyaluo kata wadhi nyime kod twak. Erokamano. Koro kwachako gi omuogo kata jomokulu mariwa. Koro omuogo kata mariwa oseyud ni en achiel kuom staple food kata achiel kuom chiemo mamedo teko manyalo dongo kamoro amora e Kenya. Kama nyiso ni nyalo dongo kata mana kuonde ma chieng' rienye mang'eny. King'iyo bando kata mana mchele nitiere kuonde ma ginyalo mana dongo, kaka mchele dongo Kano plains kata kuma pi ng'enye kaka kuonde mumias gini. To koro muhogo to nyalo dongo kamoro amora kendo en niluonge ni a drought resistant crop. Manyiso ni en onyalo himili kata mana kuonde ma chieng' rienye mang'eny. Koro muhogo ni wayude ni en ober to berne yudore e roots kata mana e nyatiende onero ma emwakawo to watiyo godo. Koro en achiel kuom chiemo mamedo teko e del. Chiemo mar ariyo wadwa wuoyo kawuono mana kaka iwachono, wadwa kuom rabuon bende chalo mana gi muhogo. Embe dweche 4 ki dweche 6 osechiek kendo igole e puodho. Mano manyiso ni e higa achiel inyalo kayo rabuon diriyo kata didek kaluwore kaka intie. Kendo rabuon be en a drought resistant crop, manyiso ni onyalo dongo kamoro amora. En bende kawuono wan kode mesa wadwa wacho wachni. E picha kata neno ka wantiere kod nduma bende to kata kamano kaneno kikelo na nduma wamula ne nduma matin ber mar nduma kaka imulo mamoko gi kata wadhi nyime kod twak. Nduma bende en root plant kata mana chiemo mamedo teko. Entiere e group mar starches called cereals kendo embe ober zaidi to mani koro nduma to othoro dongo kuonde ma pi ng'enye to kendo bende en achiel kuom chiemo be mwanyalo substitute godo kata mwanyalo loko godo kar chamo mkati pile kata mchele pile kata mandas pile. Nduma be en chiemo maber kabisa kendo iwacho ni nduma compare nduma gi rabuon to gi mariwa iyudo ni nduma nigi low glycemic index. Ofulo ni sama ichame sana jogo man gi tuo meke diabetes to sukari ok hidh apoya nono malo enokawo sa muda mondo sukari oidhi.
koro manyiso ni ober ko compare gi to kata mana magi bende ok idh sukari ahinya, lakini nduma eni wacho ni ena root vegetable ma has low glycemic index kata makonyo jogo mantiere gi tuo mar diabetes. Ero kamana nya koro wamulo kacha nduma, wamulo kacha mariwa, wamulo kacha rabuonde nyaluo. To ing'eni thothne ka wang'yoga chiemo mwantiere godo odiochieng' ma kawuono, iwacho ga ni gin ga mag chai donge, inyalo madho kodgi chai gokinyi kata seche mag odhiambo. Tiyudo ka thothne wan ga gi mandas, wan gi chapat, wan gi kek, wan gi gik ma kamago. Adwa ni mulnwa mana matin rach mag chiemo ma wathoro chamo gi lak seche gi ne del. Kaka kek, chapat, mandas, nkangumu kod gik makamago nikech adwa ni wadhi healthy to wang'e rach mar moko kamondi. Ero kamana inya mane wawuoyo last time wawacho kuom gluten free diet. Mano fulo ni en diet maonge gi protein longo ni gluten. Gluten en protein ma yudore chiemo man gi wheat. Mano unga ngano, bali kata rye gin gi longo ni gluten. Koro gluten no ok orach, en protein maber bende man gi madili moko mikete del. Mana ni koro sama iloso wheat cha ema koro wakethe nikech koro wakete machine to ogolo pote ma oko cha kendo ng'enyne chiemo mantiere gi wheat ojabedo gi mo mang'eny, ojabedo gi sukari mang'eny, ojabedo gi blue band, samoro nyaka tong. Koro ing'eni mago ekote gin gik mamedo kilo kata ratil ma ok dwarre manyalo kelo shida moko kende del kaka tuoche meke dho chuny kata mana tuoche meke sukari gi makamago. Koro wacho ni nitiere alternatives wanyalo tiyo godo mok ni wheat kata mana pile to ni jogo bende mar gluten mantiere gi allergies kata mantiere gi shida gi tuoche milongo ni celiac diseases, mago tuoche mikelo kod gluten mantiere e wheat. Koro jok makamago gintiere gi option ma ginyalo tiyo godo kaka wacho ni nduma, rabolo, rabuon, mariewa. Magik mwachamo gi ogiricho en mani seche mokal kode masin to nitiere kaka imede gik mang'eny, imedo mo, imedo sukari, nitiere kaka obedo processed ma moro samoro ber ne nitiere ye ber no igolo, omiyo magi to en kaka owuok e puodho e kaka ena nikech ka wheat ber mantiere gi whole ok ojabedo malit mamila inye dhok. Oko mita chuth Dr. Phoebe kikwa wuonre kata mchele miwacho ni brown rice ni akeni ni neno seche miwache kaka natimo macho ni ober ne del te dhok kata ober nikech ing'eni ji mang'eny ok yani nitiere diversification minyalo tim kaka rabuon mating'o ni en inyal tede kaka en ni to kendo wacho ni sami tede to watede gi pote nikech ng'eny madili meke rabuon ojapondo e pote ma iye. Koro rabuon nitiere rabuon marachar, nitiere rabuon maratong, nitiere nyaka rabuon ma purple kendo nitiere ma orange. Koro ng'enyne ma wayudo Kenya wakaindi kata kuonde wakaluo en rabuon marachar ma iye rachar. Anyo niluonge ni sura mbaya gima chal kamano. Kendo maratong to kendo bedo matin e chiro. Kiwuoyo gi jok mauso to ginyisi ni maratong no ji mang'eny ok ohero nikech samo otedo ochiek to ok owuok mogo. Okano kaka nduma mokore kata kaka rabuon marachar mokore. To maratong no ema kawuono wabiro wacho ni ber mondo en ema wati kode mang'eny mana kaka wadhi neno e show makawuono. Kanye madwani mondo mwachaki nikech nitiere kod rabuon e lweti. Adwa ni mwang'i ber mar rabuon, tut kaachiel kod long'o mar rabuon, gimomiyo onego bed ni watiyo kode kaka alternative food kata chiemo mamoko kopogore kod chiembwa mapile. Kod gimomiyo onego bed ni wachamo rabuon maratong to marachar mokore matok mokre ahinya. Mago duto te thuolo ber. Rabuon maratong en koro sani odhi korume chiro. Mane momiyo watemo puonjo ganda kata mana jopur ni mondo okele mang'eny nikech en rabuon moseyud ni en gi madili mang'eny. Mokwongo gima en godo mowuoyo kuome en gimilongo ni vitamin A. Vitamin A ema miye rangine ma yellow. Kendo kaka omedo bedo ratong kaka vitamin A mantiere iye medo bedo mang'eny. Emomiyo wacho ni nutrition kata chiemo rangi en gimuhimu, rangi mar chiemo en muhimu nikech kaka alode kod olembe kaka rangi bedo deep, obed orange, obed red, obed yellow, mano manyiso ni madili mantiere iye ng'eny. Koro mokwongo en gi antioxidants. Vitamin A konyo kabisa e neno kata mana visual purple. Manyiso ni sama wachamo vitamin A moromo e diet wa nyithindo matindo nyaka jok madongo eyesight wa bedo motegno. Kendo inyal pime ka nyalo neno maber sama taya onegi. Sama taya onegi kata mudho ntie matin
pod onego bed ni neno matin to samoro yudo ka koro ok inyal neno nikech vitamin A kata mana levels meke antioxidants gi obedo matin e del, koro okonyo mondo enhance vision kendo okonyo mogik kabisa vitamin A ni mondo ogeng tuoche nikech ene modhi loso integrity mar skin kata mana ngozi to gi mucous membrane kanye mag tuoche donjo ga through the mucous membrane kata mana through the skin. Koro vitamin A konyo mondo otegno mucous membrane kendo konyo mondo otegno ngozi wa mondo kik tuoche donj mayot. Inyal yude rabuon maratong, inyal yude carrots, inyal yude chiemo kaka budho to gi olemo gi alode ma deep green kata mana ma green ma wachamo e diet wa. Kendo vitamin A kendo rabuon ni bende berne en omedo teko kendo kipime gi bando kata kipime gi marieba kaka wadhi compare kichame matin to onyalo mi calories almost calories 200 midwaro 100 grams marom gi matingo ni maendi waluongo ni half a cup kata mana around 100 or 250 grams. Koro manero omedo teko e del. Mar ariyo bende oseyudi ni entiere gi miluongo ni potassium wasebedo kwa wacho kaendi okonyo pressure mondo odog piny manyiso ni oketo mondo fluid balance potassium gi sodium o balance maber. Koro samo balance kamano to o dilate vessels manyiso ni koro remo pump mayot mano potassium oyudore rabolo mano wachocha kendo oyudore ei rabuon. Emomiyo rabuon ni ober bende ne jogo madwani mondo olal kilo mayot nikech en kichame ten gigi miluongo ni fiber. Koro fiber cha dhi miyo iyieng tonde ma soluble kata insoluble. Koro ibunjo ki yieng maber to kendo bende okonyo mondo okony tuoche miluongo ni lower respiratory infections kata tuoche mamako bundich. Koro wayudo ni rabuon nyaluo kopogore kod mit momit. Entiere kod vitamin A mang'eny ahinya maratong ni entiere kod potassium ma bende wacho ni biro miyo remo ringo maber, pressure nyalo dok piny kaito bende tuoche mag ich bende thoro dok chien. Wacho ni bende en carbohydrate donge omiyo wateko. Amanyiso ni kichamo rabuon donge mane ichal ngamo chamo whole meal koso inyalo medo mana moko go matin tin. Rabuon okichalo ngamo chamo whole meal, ichalo ngamo chamo fiber rich food. Wacho ni chiemo achiel ok nyal mi gimoro amora. Koro wacho ni sami chamo rabuon no kendo inyal tede yore mopogore okachwaka kende. Rabuon ni kaka ikawe ni to inyalo grate moro kama tincha to ikete wi mogo mani dwa loso godo chapat cha mondo oen rich chapat noero. Kendo rabuon ni inyalo tede maber mi nywase mana kaka wanywaso waru ma kawaida nyithindo chamo miluongo ni mashed potato moko bekete jomoko wacho ni mokimo. En chiemo minyal nywasa kamano gi chak matin kata mana gi mo matin nikech vitamin A en fat soluble vitamin obro dwaro mo mondo osoluble. Koro kawa keto mana mo matin sama wanywase cha inyal ted godo rabuon. Rabuon bende inyal los godo mogo iluongo ni gluten free. Maendi jok malose ilosa kendo kuja winjo maradwan mondo neni samite do rabuon kiseluoke maler to kikipile komondi kikipoke nikech samipoke cha gimiwito no iwito nutrients. Ka okinyal chamo pote cha ka osechiek to kare ka osechiek to koro poke bang ka osechiek bro do ka koro nutrients manentiere pote kama almost 20% nutrients mantiere rabuon bro do kosewuoke pote modonjo kuom rabuon. Koro jok maloso mogo mar rabuon gi no gi poki enena ing'ada matindo tindo en whole ing'ade matindo to kasi moi kose moe to irege kaka mogo. Koro mogo mar rabuon ni iluongo ni gluten free. En onyalo timo gimoro amora ma mogo mar ngano timo. Mana ni koro ng'enyne iriwe ga gi mok ngano matin ratio mar 70-30 mondo koro nkech mok ngano nitiere gi gluten madhi konyo mondo ngano omakre maber. Koro sami medo mok rabuon mok ngano iloso chapat, iloso pancake, iloso KDF, iloso nyaka cake, iloso chiemo mora mandas. Kikete rabuon to imedo nutrients, imedo manganese, imedo potassium, imedo calcium, imedo vitamin A, gi vitamin C bende makonyo mondo wageng tuoche. Wadwani wang'e ne yore ma inyalo chame godo nikech wacho ni inyalo chwaka kamano, inyalo rege e yor mogo to wacho ni kata ni bende mo nyalo dwarore matin mondo mi okonya omede teko. Manyiso ni seche ma ng'ato loso rabuon kaka neno ga samoro thothne tinde ji nyalo timo. Iloso rabuon tichaki chielo ma bende okang'eyo ni ma en direction maber koso okober ahinya Dr. Phoebe. Ober to okober kichiele pile nikech sami chiele cha to koro ikete mo miluongo ni fat soluble vitamin. Vitamins vitamin A, vitamin D, E gi K mago vitamins madwaro ni mondo ikete mo matin. Emomo wacho ni sama nyathi imiyo chiemo kata ichako imiye waru to ber kikete mo matin mondo koro oyud vitamin A mantiere chiemo cha mayot. Nikech vitamin A mayudore e olembe opogore gi vitamin A mayudore e chiemo meke
meke le. Koro wacho ni inyal chiele, kiseng'ade maber mana kaka inyalo tedo waru, kaka inyalo tedo rabuon. Inyal bule, rabuon mobul bende mit, inyalo bedo baked bende jok moko bet. Kita mana kaka en to bake maber, itinyalo kata mana loso recipe ikete tong matin ti brush e wiye tiketo bake bedo chiemo mamit. Koro inyal lose e yore mang'eny kabisa. To kendo sani bende wachak wayudo ni it rabuon owuon noti kodo jowa machon ne tiyo kode mondo ogeng' kech kendo mondo ogeng' oyud nutrients maber. To it rabuon bende oseyud ni kata sani geng'o tuoche mang'eny nikech nutrients en gi vitamin A, vitamin C, vitamin K, entiere gi iron, calcium, potassium, mago nutrients moseyudi kendo kipime to odwa chalo gi spinach kata mana ber mar spinach odwa chalo gi ber mar it rabuon. Ibude it rabuon. Maka kanyo Dr. Phoebe iwacho kata ni ber ma yude spinach yude it rabuon but kiteni to thothne ne kaka joluo ne wacho bidire mag kech. Moge kaka nyalo timro kode, timro nyisa gimomiyo anyalo chamo it rabuon tantiere kod rabuon. Kikidhi mabor kikisudi penj laktar koka le Ramogi TV ngima en mwandu. Wakawuoyo yo ka waduogo to wadhi nyime ponono nitiere kod penjo mora Facebook page en penj laktar inyalo tudori kodwa koka le yore SMS, koka le Twitter, koka le TikTok bende ibo yudo wakacha omiyo kikisudi kata matin yudwa kuonde go mondo mwago mbaka. Yie wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom kendo nyalo chote yo mayot. Bombay Navview Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K. Dubai and Zanzibar from 560 USD. Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD. Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD. And Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Machiegni kendo penj laktar koka le Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo chiemo makare to kwang'iya rabuon kende wang'iyo mariwa waseng'iyo rabuon e yore mopogore rabuona mabende thothne wayude gwegewa mag Kabondo. Rabuoni yude yot inyalo yude kamoro amora omiyo madini gi onego bedni wayude yo makare nikech rabuoni to wantiere go. Inyalo yude kamoro amora to wawacho ji mang'eny weyo ne jo Kabonde mapidhe to onyalo ti kamoro amora kata mana North Eastern to yudo ni between 4 dweche ang'wen kata dweche auchiel oselosore. Ne wang'iyo kata it rabuon Dr. Phoebe. Ang'o momiyo anyalo chamo it rabuon tawe rabuon to antiere kod rabuon monego bed nachamo. Amayo nyaka dhok chiemo yawa. Ruth tuoche obiro mang'eny tinde. To ndalowa machon nitiyo kode mondo geng' kech. To sayud ni kata mana sani sama kech onge pod inyal riwe kaka watedo traditional vegetables obed kaka itedo bo, kaka itedo skuma, kaka itedo spinach, chiemo gote inyal ted it rabuon. To kendo nutrients ma en godo kaka pimo nicha pimo mana gi spinach. Intiere gi chiemo ma konyo mondo omed remo e del nikech en gi vitamin C. Vitamin C konyo mondo build gimiluongo ni white blood cells. White blood cells go gine maka gi ng'eny e dendwa to wabedo gi teko moromo mar goruok gi tuoche. Koro maendi bende oloso eye health. Iyudo ka koro iga osenuang' tudo ka koro ntiere degenerative tuo ma koro wang' ng'ato ok nen maber nikech idwani rwako angolo. Koro gik machalo kamago bende chiemo mantiere gi vitamins kaka it rabuon mabe wawito samoro wamiyo dhok mana kaka nwafwenyo ni kata mana kor rabolo wasebedo kwa wito kwa miyo dhok bende opong' gi nutrients to antioxidants gi ema sani utafiti manyo nikech oseyud ni antioxidants gi gin gikonyo mondo gigeng' tuoche machalo kaka cancers, tuoche mikelo gi inflammation kata kuot meke del, kuot meke mucous membrane. Gini yudo gini antioxidants go gikonyo mondo ogeng' gimiluongo ni oxidative stress kata mana
tuo chembi manyalo miyo mondo wabed gi tuoche del. Koro ka rabuon, it rabuon nyalo konyo wa geng'o tuo, ang'anwa chame acham. Koro nyalo loso recipes mopogore, onyal ka it rabuon ber marwa ni to odwa gine matin to kiyudo kama fresh, inyalo kata mana ng'ade salad, inyal tede ka kichanganya gi traditional vegetables moko, inyal tede ka kitedo skuma, kata ka kitedo spinach. Chela it rabuon Dr. Phoebe, chibet pinyi chamo gi kuon. Daktari ko tenre kod picha wani antiere kod rabuon marachar, antiere kod rabuon maratong, antiere kod rabuon ma purple. Ni wacho na kata ni rabuon marachar thothne omit nikech omokore kendo yude yot mokalo. Rabuon maratong iwacho ni antiere kod madini mang'eny mar vitamin A, antiere kod potassium, antiere mana kaka moko giti. Ni wacho ni maratong ni berie saidi moingo marachar. Wang'e ma purple. Ma purple di ndike ento kong'eny kaindi to en be mana kaka nowacho ni nutrition rangi omata. En tire purple kamano nikech miluongo ni manganese bende ong'enye. Manyiso ni en koro thothne en gi vitamin A cha, lakini koro en obere gi brain development. Kaka jok madwaro ni mondo memory kata mana moods okonyo. Koro that deep yellow color mantiere gi manganese to gi magnesium obere zaidi konyo memory, konyo jok mantiere gi madwaro boost their moods, kendo ber mantiere rabuon moko gi by mantiere. Koro nyarachar ni ema daer mondo wawuoye nikech ene mong'eny to ene ma ji wacho ni ober. Yude yot. Koro wadwa ni mondo wajiw jogo manyalo, kendo sani be osedoro ni rabuon maratong ni bende loso pesa nikech sani koro information oseyudo. Koro kata ntiere factories bende madwa ni mondo los chiemo ma are improved, ma fortified kaka nwa wacho ni mogo cha. En sani koro gimanyo mana jopith ma loso rabuon maratong. Yude ok yot to dwaher ni mondo ene mwamany kodhine mondo wapidhe, to kata kamano rabuon marachar be pod en mana gi nutrients manwa wacho cha. Koro gimonge godo godo matin en mana vitamin A ma miyo maratong ni bedo rangi maratong. Makinyalo yudo maratong kawuono cham maratong, tich adek cham marachar, tich abich cham ma purple, ntiere ka kitugo kod samoro bendire ge mogo. Sukari mantiere i rabuon be ok en sukari marach. Nyalo wacho ni jok mantiere gi tuo mar diabetes koro rabuon mit ahinya. Wacho ni diabetes en chamo chiemo gi kiwango, ok en chamo chiemo mang'eny, chamo chiemo achiel mang'eny. Koro sukari mantiere i rabuon no en low glycemic index. Manyiso ni en okonyo mondo kikwa sukari mantiere dendwa cha oidh kabisa. Koro jok mar concerned about sukari mantiere i rabuon en a healthy sugar miluongo ni fructose madhi konyowa mondo wa manage tuo mar diabetes. Kendo bende jogo man shida meke obesity kata mana high blood pressure, rabuon ber nikech onge gi mo mang'eny iye, bende onge gi chumbi. Dr. Phoebe olonye weche mag chiemo, kaka wacho kod chiemo e geng'o tuoche kendo thiedho tuoche. Wadonjere mariwa koro. Erokamano ahinya. Koro mariwa ni bende mana kaka nwa wacho cha en be wapidhe moromo. Kendo rabuon ne wiya wilo kwacho ni rabuon wanyalo chame konumu. Kata konumu inyalo chame, inyalo bile ka snack. To mariewa to koro tamo wani ok wanyal chamo kanumu. En tire gi poisonous, gik ma poisonous e iye. Kwa chamo for a long time to nyalo miyo, ko ochame mang'eny to nyalo miyo koro organs wa bedo gi shida. Sana ka wachame to ok wacham chiemo moko nikech poisonous items wantire e mariewa go iduoko piny ka wamedo gi chiemo moro. Koro jo amoero ng'iyo marieba to kaso mama uso marieba ni nyaki bill kata en wacho ni kuongi bill monda ne ka mariewa no ber. Koro samitimo kamano imiyo o build up compounds gweko mabang'e kochamo gi mang'eny kech odwa no usi. Koro mondo usi nyakango bila. Koro samo bilo gi ntiere moko mariek mabilo tineno ka ng'udho kata mana gi pi okude dhoge to ng'udho, lakini jok mokia to bila macham. Koro sano ok onyal affect, lakini kimedo chame konumu e muda mang'eny ema koro kelo problem. Problems kaka magado ni leno wachni malongo nikech ka thothre samoro idhie puodho idhi golo mariwa samoro ni rio kuno odieche mangima ineno ki irado mariwa timodho pi matin tiwacho ni an maber. Sana izmantiere marieba gin poisonous ko cham gi mang'eny to ginyalo kelo milongo ni organ failure. Organ en adundo, dho chuny, kidney gik makamago. Koro ginyalo tudore ye kata makoro gikel failure in life. Kendo jok moko machamo gi mang'eny emomiyo kata ka wacho ni eat rabuon ber, eat mariewa nutritionally ober zaidi. To ok wanyal chame aoya ebe ok wawuoyo ahinya nikech ntiere gi chembe meke poisonous ma wacho ni ntiere e mariewa manumu. Koro kichame dichiel kata diriyo ok obitimo ni gimoro, to kaka imedo chame over long period of time onyalo kelo ni problem ka koro organs, adundo, kidney, koro kata mana chuny gini ka bedo koro gi problem nikech koro del
treat kaka poison. Gima abodwa ni mondo mitimna Dr. Phoebe machieng' ka waromo to koro wabro dhi matuta. Iwacho ni nitiere chembe kata sumu moko matin tini mariwa mako med chamo kuom ndalo mathoth to dikelo chandruok e fuoni mag del kaka chuny, adundo kod mago. Mariwa manumu. Manumu. Abo kwayo mondo mitim nonro maber. Koro kiduogo to obong'eyo ni odhi timo ang'o e adundo, odhi timo ang'o e chuny mondo mi kata jago no mapure mause we ng'iyo keto mariwa manumu e dhoge. Koro kwabere kod rach wang'e ne ber mar. Koro ber ne zaidi ka osechiek to ka okotede sana wang'iyo ni wach wake en chiemo maber zaidi. To kendo en koro pogore gi rabuon nikech to koro okwachwake gi pote en sama wach wake to wagolo pote maoko. Koro carbohydrates mantiere i mariewa ber bende en tire gi low glycemic index. Kipime gi carbohydrates mantiere ei rabuon to gi jogo ma manage tuo mar sukari to wa advise kata mana ni mondo ocham mariewa mang'eny moloyo kaka ochamo rabuon nikech glycemic index mantiere i mariewa en piny. Mariewa ni bende tire gi potassium kaka ne wawacho cha potassium konyo mondo o regulate blood pressure. Sama wachamo chiemo man gi potassium moromo manyiso ni potassium main vasodilator kata manyiso ni oyoto arteries mondo o pump remo maber nyalo konyo mondo jogo ma manage high blood pressure kata jogo ma manage pressure tuoche meke dho chuny kendo bedo maber. Kaso gende fiber mane wawuoyo chamo wasiko kwa wacho pile tonde gieki mariewa ni kodgi. Sama chwachamo chiemo mantiere gi fiber to nyalo konyo jogo mantiere gi constipation kata ich mamoko, jogo mantiere gi ich kata mana loose stool kata mana mluongo ni diep bende nyalo konyo jogo mantiere ose kata yudi utafiti mariewa nyalo konyo gengo kata mana cancers meke colorectal cancers kichame nikech ntiere gi antioxidants vitamin A, vitamin C, vitamin E to kod potassium. To wanyalo bero i mariewa mokwongo wanyalo lose kaka mogo kaka wanene e screen wakanyo. Mano mogo mar mariewa en bende iluonge ni gluten free. Koro mogo ma gluten free ni embe nyalo timo gigo ma mogo mar ngano timo mana kaka ne wawuoyo kuom rabuon. Inyalo los kod chiemo mang'eny maloso chiemo mar ngano kendo eto koro ya mana kaka beto oyom kendo onyalo makore maber moloyo mogo mar rabuon. Mogo mar rabuon yudo ni mondo makre ni maber kata kitedo chapat to yudo ni mondo iriwe gi ngano matine ka mondo o makre nikech ngano cha nitiere gi gluten. Moko bende wayudo chiro rabuon ma mosebedo dry niendi bende okonyo mondo ogol chembi manyalo kelonwa shida mora mora. Koro rabuon motuo bende e chiro ma indi wanyalo yudo ma irego to sama warege ober kabisa na nyithindo nikech en gi potassium cha kiriwe nyuka mar nyathi to nyalo konyo kata mana nyathi mantiere constipation, nyathi mantiere gi ich maremo, nyathi kata mana joma dongo be matemo manage ulcers onyalo konyo. Fiber chande bende benefits gi waseyudo to carbohydrates mantiere i rabuon ni bende ei marieba nyalo konyi mondo istahimili odiochieng'. Carbohydrates mantiere i marieba ki compare gi mantiere rabuon en bet ong'eny matin 191 calories per 100 grams to mind around 180 calories per 100 grams. Manyiso ni jogo matiyo tije matek kata tije madwaro ni mondo o kaw muda mang'eny ber ka gichamo mariewa niendi nikech entiere gi benefits mamedo teko e del. Wantiere kendo gi mariewa bende ma fermented en mariewa mobudi ng'enyne iloso kode bende mogo. En ober nikech process mar fermentation chande kata mana bago mogo nikech en ikuongi bude matin to kori ume to otwo. Process mar fermentation eno konyo mondo chiemo omed nutrients nikech odhi break down sukari mantiere cassava cha. Koro kose break it down to koro chama wachame dendwa yudo yot mondo okaw chiemo go mondo ogeng'nwa tuoche kendo okelnwa afya maber. Bende sama chiemo budi to kata mana kaka obilore dhowa pogore obedo mamit obedo mawach texture ne be pogore bedo maber. Jomoko bende tinde lose kaka crisps. Crisps ing'ane nyithindo mang'eny ok ohero chamo chiemo chwaka tinyalo lose kaka crisps. Mind nyalo bedo baked kata nyalo bedo deep fried e mo matin. Wacho ni mo matin mana kaka screen no keto maber. Mo matin ok rach ne chiemo mantiere gi vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K. Koro sama time kama wachamo mano to en more nutrition nikech en gi more fiber ka wapimo gi rabuon waru ma kawaida. En more nutrition nikech en gi manganese, potassium madhi konyo wa manage tuoche kendo okonyo mondo wa manage weight wa maber.
maber. Koro inyal ted mariewa e yore mang'eny, inyal kata mana lose kaka chips, king'ado matin, straight kaka chips to itede e mo mana matin, kata air fryer mondo kik tigi mo mang'eny. Koro marieba ok en achoka kende, inyalo chwake, inyalo tede kaka mogo, inyalo loso godo chapat, inyalo ruwo nyuka, inyalo kata mana loso kodi kuon bende. By the way, kuon mariwa mit ga mokalo. Kata kamano daktari, na winjo kimulo kata weche mag potassium. Isemulo gi mang'eny mokalo, ahinya mariwa, akati chaki mulo gi bende e rabuon ka ato. Kotende kod nonro ma bende watimo kata mwasi winjo, kotende kod chenro mara penjo laktar. Wayudo ni seche ma potassium nyalo bedo mang'eny e del, to nitiere kaka omiyo adundo gwecho mopogore. Ma nitiere kaka onyalo loko system kata kaka adundo gwecho. Maka ponono ni idhi kode anya to nyalo kelo ni tuoche kaka mag heart attack. Ado ni mondo mikwa duogo tibinyiswa ni okang' mane mondo beni wagige kod mariwa ka wadwaro potassium gi rabuon ka wadwaro potassium mondo mikiko chop kama koro ang'o miyo adundo gwecho e yo mok kare. Wamake maka kanyo ka waduogo to wadhi nyime en pej laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kik isud kata matina. We must have a plan, it must be deliberate, and it must be practical. Lazima tuchukue ushuru. Ne sirkal ma eyo kende manyaka Kenya lu. Hatuwezi kufanya guesswork. Kata kamano, jokanyo kod jopiny medo kwedo yorno. Sasa mnataka tena nirudi kotini? Bwana Omutata. Kata obedo ni ng'ur nitie, ler mar wach en mane. Pressure utapanda. Siwezi chukia kukaa life poa. Pinga kabisa. Nyinyi hamuelewi hii maneno. Tich adek jumani, Royal Media Services keloni kuku mar wach. E Citizen TV, Ramogi TV, Inoro TV, Citizen Radio, kod Hot 96. Chakre sa chielo dhiambo, nyaka sang'wen otieno. Ka ochakore gi sirkal, jolonye weche osuru kod uchumi, joriemba piko kod jokanyo mamoko. En duol, maonge ma ipimo godo. Achiel kachiel, chakre sa chielo dhiambo, tich adek jumani. Opako Nyasaye, and Rosemary Ogonya. Nimondi yudu wenda mar lamo kaka skiza kodni. De star aboro achiel star adek ang'wen adek hash. To parie niya Ramogi TV en audio wirdu tote. Mano kane parab kamora mora. Enango? Ungeni anasema nyeo ni aminga, tunyaka sani en poka yude. Enango mi in podi ranga malich kamano. Kitume mawa kelonu, otenore endhadho magi. Herana winje donda nina. Kawa kiko gi makare. Yudu tumbe miero mapachoka. Kod pinje maoko. Lost right here to stay. Yudu thuolo mar winjo tumbe manyien. Ke alishanena nani ya pinge. E chenro mar pado manyien. Nyakwara Mogi wuothie koda. Mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso. Chakre sa 5 okinyi nyaka sa 6. Kikibari e chenro miero e wang jowi mari mar Ramogi. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi.
Kijana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie aje amumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gyo kumba mar boda boda mari kata kama sira ujuki one kodi kike baji goi bang masira yudo kumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 100 kende *487*4# mondo mi yud bima boda. Machiegni kendo penj laktar ko kalera Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'io chiemo mopogore opogore, kopogore kod kuon mawahero, kopogore kod mandas, kopogore kod chapat, kopogore kod mchele mawahero chamo. Ido kacha ni mantiere kod rabuon, chendo mokalo ne wang'io kacha rabolo manumu mitedo kachiel kod rabolo mochiek. Kawuono wang'io rabuon wa mapile, rabuon mar nyaluo kachiel kod omuogo mabende ji luongo ni mariwa. Ne wakao yweyo nikech kane wakao yweyo ne wang'io ni potassium wawinjo kwa mule mang'eny mokalo. To jogo ma olonye weche mag chiemo kachiel kod madini bende wacho ni kapo nono ng'eny ahinya e del to onyalo kelo adundo mag weche mok kare, irregular heartbeat. Ere kaka ng'ato nyalo fwenyo ni mariwa ni kaka chame ni, rabuon ni kaka chame ni ema kelo na adundo mok weche yo makare. Ere kaka nyalo fwenyo kapo nono ni koro ong'eny system kata ong'eny e del, to ere kaka nyalo geng'o mondo kik obed mang'eny saidi. Erokamano Ruth, kaki wacho ni wacha diet koro ng'eny ka wadwa ng'eyo madili mantiere del sana ne jogo mantiere gi problems kaki wacho go to timo ga miluongo ni blood test kata biochemical tests. Banero test madhi nyiso ni to maybe ng'ato ng'eny gi potassium kata ng'ato ng'eny gi sodium. To sana ka en koa kuom chiemo, ka waluo chiemo, kit chiemo maber kendo ka waketo kiwango madwarore, to potassium mantiere e chiemo kaka chiemo mantiere gi fiber gieki ok nyal bedo e kiwango ahinya manyalo kelo ne ng'ato problem. Mana kopo ni nitiere gik moko kendo kata tuoche moko manyalo bedo ni potassium bedo mang'eny. En ober nikech sama wachamo potassium to okonyo mondo balance sodium kata mana chumbi mang'eny. Koro o balance fluid balance. Nikech ka chumbi mang'eny obedo ahinya e del ma koro dhi kelo nwa problem mar adundo. Wacho ni ng'at ma healthy weight kaka rabuon mating'e lweta ni oroma ka iloso godo breakfast, wanyalo kata inyalo madhe kata mana gi chai mar chak kata mana chai mar koko. To ka shida mar sukari nitiere to koro inyalo keto sukari kando. Inyalo kendo chamo tong' moro achiel moboki mondo koro iyuda balance that. Kasto kaka tong' moboki inyalo lose kata mana gi salad moro matin mondo bed balance. Koro ka wachamo chiemo in moderation, ma wachamo chiemo kaluwore gi kilowa, ema wacho ni ber ka wadhi osiptal kata ka wa engage dietitians gi nutritionists manyalo loso nwa chiemo kaluwore gi kiwango marwa ne jogo manyalo. To kata jogo ma ok nyal bende ka wang'awa generally wacho ni kwa mfano nutritionist wacho ni idwaro in a day kwa chacha mkati 6 to 11 servings of bread in a day. Manyiso ni ngama ni servings tende ni slice achiel mar mkati en serving achiel. Koro ngama nigi kilo maber odiochieng' kopo ni carbohydrates ako mkati kende to kono gi kali 11 slices. Koro samoro kudo ka ng'ato chamo slices madhi 20 to koro yudo ka koro odhi keto kiwango mar unnecessary sugars kata unnecessary fat. Koro samo chamo mkati mang'eny manyiso ni oko balance chiemo moko momiyo dende dwaro mkati lilo. Koro ko balance mkati to chamo chiemo moko to dhi mana kao maneno. Kaka pichawani wacho around 2 slices maendi serving achiel. Kaka pichano keteno nyalo bedo half a cup ofuloni sama osenywas chiemo to kikete kikombe maka waida glass muama dogodo picha to half a cup mano serving achiel. Ka 1 cup oromo kanga machamo kama chamo mashed rabuon for breakfast. Koro potassium mantiere e chiemo mwawueko sana gintiere chiemo meke tubes, gintiere alode kod olemo. Ok en potassium mang'eny ahinya manyalo kelo nwa problem mar adundo. Kata kamano kopo no yudi ng'ato nigi problem mar high potassium levels to nitiere kendo kaka wanyalo ng'iyo diet ne mana kaka nitiere samoro be ma wayudo diet ma onego bedo koro cham chiemo ma low in proteins gima kama. Koro diet ne kaluwore gi mano inyalo losi mondo chiemo mamedo potassium ka odog piny. Nikech chiemo kata mana nutrition watiyo godo mondo wageng' tuoche kendo mondo bende wathiedh tuoche mantiere. Ilero maber mokalo. Thothne mana kaka ticho kod ranyisi mar mkati wacho ni kabeto ng'ato onego beni 6 to 11 servings.
mix katin ahinya to 11 kopo ni katin okende nikech carbohydrates kata starches gi ng'eny bando mowuoyo kuome ni medo teko to kata mana rabuon be medo teko nduma bende medo teko nyaka cassava bende medo teko koro ka en ng'ama just a normal person 6 to 11 servings orome to ka en ng'ama bedo piny kuon kwacha chani kuon kwa mfano to adhong achiel mar kuon oromo odiochieng ok odiochieng e serving achiel e adhong achiel mar kuon oromo e serving achiel odiochieng nyalo chamo kata adhong ang'wen ka oponi gokinyi nyaka icham mana kuon nyaka godhiambo ero kamana ahinya thothne wawinjo ga cases mayudo ni nitiere nyithindo kata nitiere family mane otedo rabuon otedo mariwa to iwacho kacha ni mariwa ni nitiere kod kwiri kata sum ma onego ji ma gin gigo mwasewinjo Dr. Phoebe ere kaka ng'ato nyalo fwenyo seche modhi e chiro kodhi nyiewo mariwa ni to dhi kelo na konyruok ok odhi kelo na tho bende nitiere yo ma in kaka jalonyo weche mag chiemo inyalo ng'iyo godo ni ma to en mar kwiri ma tok ber gi chiemo kod weche makamago. Koro nitiere mariwa ka idwa ng'eyo maber nitiere mariwa gin species mang'eny almost 100 plus kendo yudo ni pinje moko kantiere kata mana sweet cassava manyiso ni en mariwa makichamo twinjo ka omili koro gin varieties mang'eny bende wantiere gi mariwa my poisonous to kata kapok wawacho mano ber mariwa en achiel kuom chiemo maber ka otigodo immediately sana ka ng'ato dware fresh ka osegole puodho to kiko budho ahinya oko nikech kako medo budho ahinya oko e kaka medo anti nutrients iluongo gi ni anti nutrients phytates gini go koro bedo ma ok ber koro mokwongo ka ng'ato dhi chiro to nego penyi mariwa ni ogole puodho karango nikech ka en mariwa mogole puodho machiegni to wan sure ni pod en fresh kendo bende ka ok bana bro timo ne utafiti mondo ang'e ni mariwa mane ma ok en poisonous nikech ang'eyo ni marachar to en healthy maber to yudore chichwa to en mariwa manyalo konyo kendo sama watedo be iwacho ga ni tol maiye bende wagolo nikech embo ojakano anti-nutrients kata mana phytates kata ka okelo sum to gi bind mondo kik wayud nutrients moko iluongo ni anti-nutrients mantiere i mariwa to otueyo moko to en kaka carbohydrate kata kaka starch en chiemo maber zaidi ma wanyalo tiyo godo mondo wa substitute weche meke bando makoro sani endi kelonwa shida e pinywa ka. Dr. Phoebe mariwa ni wacho ni en adier opogore kod rabuon wa mwachamo ni kendo wacho kacha ni rabuon ka beto nego bini wachamo gi pote to kapono kidwa chamo pote no to tede mondi koka igol pote mariwa ni wacho no kacha ni thothne ipoke kata kapono no ni idwa tuoe ipoke kokituoe kokirege mondo mi obed mogo waneno ga cases mang'eny mokalo ma oganda wakawo mariwa kato iteno koseluok maber bende pod ing'ado matindo tindo timoyo matuo to en bende iriwe gi mariwa ni to en bende iriwe gi gik mang'eny kaka bando kaka bel kod gik makamago mondo mi eka dhi rege mogo seche ma ng'ato orego it mariwa mogo ma dhi kelo ne chandruok koso mano dhi kelo ne kata ka mariwa matingo makawuono tingo kae ni kinene maber tineno ka pote manyiso ni the process mar processing chiemo kwa processing ofulo ni chwake moe bude fermentation gite koro mariwa ma iloso godo mogo en koseluoke maler to nyapote maiye ema kosegol to nyaiye chato inyal twe godo emana sama kori chwake midhi chame ema ok ber nikech pok okale chieng bende is a way ma konyo mondo phytates kata anti nutrients mawacho ka mondo lal koro mariwa miloso godo mogo to kochuno ni nyaka gine nyaka poki wang'eyo kacha mariwa owuona mano en tuber owuok piny e lo aya kaeto mariwa owuok e lo kata kamano korecha emipidho mondo mikoka wayud mariwa makidwaro kodhi ten kodhi korecha wadhi ne it mariwa Dr. Phoebe. It mariwa na wacho ni en a lot bende masani utafiti osefwenyo ni en gi ber mang'eny zaidi en gi vitamins kod nutrients manyalo konyo mondo geng tuoche mang'eny mana ni koro obedo gi anti nutrients ka mang'enya matin moloyo it rabuon kendo dwaro ni sama ng'ato tede to kwong chwake bude kasto chwake to pi mochwake godo cha ipuko oko nikech poko oyudore ni pigego nyalo kelo anti nutrients koro ne jok moko ng'e tede anya to daher ni ka tedo it mariwa to watede teda it rabuon nikech it rabuon onge gi mashaka mang'eny en ober zaidi iwacho ga pile ni gimantiere kod ber ne nyaka bed gi rachne mariwa kata rabuon ok nyal bedo kod ber kwanda tamalo 100 kata 100%. Rach mane wasetemo mulo en ni kaka mariwa ni thothne koking'eyo to nyalo yudo ka entiere kod kwiri kata entiere kod sum mabende ni wacho kacha ni ka ng'ato dhi e chiro to ber kopenjo ni to mariwa ni gole puodho karango thothne yudo ka ng'ato dwa uso olingi mariwa ma ok obi nyisi ni gini na gole e lo juma mokalo kaka
janyiewo kata kaka jago no madwa ni family nene ochie maber. Ang'o gini minyalo ng'iyo kuom mariwa mondo mikiki kaw mariwa mantiere kod kwiri kata mariwa mosebudho piny ahinya nikech jauso to bodwaro uso Dr. Phil. Jauso bodwaro uso. Koro samoro be king'iyo kata kuma ka mariwa kama otonge godo nyalo yudo kaka motonge godo samoro osetuo osechako lokore nikech oxidation ka oriwore gi oxygen. To rabuon to ka wawuoyo to en ok ochuno ni nogole puodho karango kendo iwacho ni rabuon ma kata kogole puodho to afadhali kik iluoke nikech ka ngiweya kamano to bro dak aminga ka iluoke to kendo kethruok ne nyalo bedo mapiyo. Jomoko bende kaw rabuon manumu to kete fridge onge tiende kikete kama cool and dry ka kogole puodho no to koro mana samidwa tiyo kode ekirudhe maler iluoke beber kirudha kaka inyalo rudho kata mana sufka kata mana sande mondo gol chilo tata nikech en chiemo midwa tedo kod pote. Koro mariwa ber ka ing'eyo chiro to ber ka ing'iyo inyalo neno mariwa makoro pote osetuo kendo koro onge kata mana gi afya oner mano ero nyalo bedo mariwa ma ok ber. Samoro be jomoko jaketo chuodhe wiye koro inyalo golo mondo ing'i mondo mi iweni koko gole puodho. Nikech jaole dwani mondo usi koro sinyalo ng'iyo mondo koro king'iyo ka ineno ka en mariwa ma kata mana cover ne osechako nuru matin tinyalo ng'iyo ni mariwa mose budho oko. To kore momiyo afadhali koro ka en gi tashwishi to kare itiwa gi mariwa mosebedo dried mosetuo kata mana ma osebudi. Iwacho ni gimoro amora mantiere gi berne nyaka bed kod rachne abudho kimana kanyo kwanda tamalo 100% thoro ga bedo matin mokalo. Rach mar chamo mariwa ahinya nyalo bedo ang'o kaito rach mar chamo rabuon ahinya bende nyalo bedo ang'o nikech in koro jomoko bokete ni en mariwa tene breakfast te lunch tene supper ten mariwa makaka koro watimre ka onge. Koro mokwongo chiemo kaka nowacho ga gin chiemo mamedo teko manyiso ni gin gi starches gi sukari. Koro ka wachame mang'eny to kaka nowacho mane wantiere kae ndi wacho ni ka wachamo mkati to glucose levels me remo dhi malo to ma ok watigodo sano dendwa dhi kano in form of fats. Koro mana kata mana magi be ka wachamo mang'eny mopita kiasi dendwa bro mana kawo motiyo godo sano kaso moko bro kano koro mage mamalo kelonwa kilo ma ok dwarre. Koro ing'eni sama kilo ng'eny obesity bende donjo. Ka obesity odonjo to kata mana tuoche meke dho chuny tuoche meke adundo atherosclerosis kata mana tuoche meke mabiro nikech mo mang'eny e del koro nyalo biro. Koro carbohydrates ber to konego wacham gi mang'eny. Koro ka wachamo mariwa maber ahinya ma kawuono wachne ni mana kaka iwache no rabuon be maber ahinya nyalo kelo kilo ma ok dwarre ma dendwa ok tigodo. Mar ariyo bende kaka nowache cha ne jogo ma manage tuo ma sukari mantiere rabuon en sukari maber nikech en sukari man gi low glycemic index. To ka wachame mang'eny ahinya onyalo kelo mondo sukari oidh mamalo. Koro wacho ni rabuon bende ichamo mana in moderation mondo ng'enyne iyud ber mantiere rabuon ma ok ni kichamo mang'eny ahinya kendo mondo okel problems moko. To kaachiel gi potassium mani sewacho maber kabisa kobedo too much bende nyalo kelonwa problems kaka adundo gwecho ka wamedo gi mago kaka wacho bende anti nutrients mantiere chiemo gi to ber ko chwake maber kendo ichwake mochiek maber. Rabuon kachiel kod mariwa ema kawuono wang'e ni kaka wanyalo balance gi mondo kik obed matin ahinya del kik obed mang'eny ahinya. Ere kaka wanyalo balance gi Dr. Phoebe? Koro wanyalo balance gi mana ka wang'iyo food groups. Kasa wedo ko wacho ni food groups gin mang'eny gin almost 10. Kawuono wawuoyo achiel kende ma en starches and grains mamedowa chiemo. Ntiere green leafy vegetables kata alode maralum ntiere olemo wan ga gi chatwa moro ageni diketi magodo kanyo koro ging'eny koro types go te kawa balance chiemo variety kendo wasebedo kwa wacho ni kaka kawuono wacho ni rabuon ber kabisa to koro ok ochuno ni koro rabuon ne michamo kende nikech ka ngiwe rabuon iwe nduma to kibiyudo ber mantiere nduma kiwe mogo mar bando bende koro ber kwa chamo gimiluongo ni variety en chiemo to wachame kidienje mopogore kaka koro chiemo mamedo teko e del ka proteins ntiere ntiere omena ntiere rech ntiere tong ntiere liver koro gite gin gi unique benefits magin godo makawariwo koro kawariwo mariwa ni wachame gi balanced diet to kata kawariwo rabuon wachamo gi balanced diet to wadhi yudo ber moa kuom rabuon kendo yudo ber moa kuom chiemo mamoko gweko. Ano ka sama yo wanga Dr. Phoebe daher mondo mikoro wang'e cooking tips kaka wanyalo loso mariwa e yo makare moko wito madini kaka wanyalo loso rabuon e yo makare moko wito madini kod nisemulo kaka wanyalo chamo gi to
to cooking tips maling mag tedo wachak kod mariwa koro mariwa ni endino wacho ni kawanya kaka nyalo lose mana kaka inyalo los waru inyalo poke tigolo nyaiye cha to ing'ade kaka chips koro nitie jomoko manyalo chwake mana matin to koro sami chwake nyalo keto spices gi ma kaka idwaro garlic kata mana tangawizi mondo obed maber kata mondo lokre rang kata mana turmeric bende maendi potato chips turmeric bende mami yelo nendo kendo wasebedo kwacho ni giber koro mano ero kisepoke kaka chips inyalo tedo ne nyithindo kata chande tiketo negi tomato sauce kata tomato ketchup to gichamo godo gi chiemo magiero kachiel gi salad kata mana kachumbari kaka idwaro mana achiel inyalo lose bende kaka crisps mana kaka ne wasewacho cha crisps mong'ad matindo tindo kaso koro bedo air fried kata mana bedo deep fried mano bedo pod achiel kuom kaka inyalo los mariewa inyalo lose e mogo gimoro amora ma mok ngano nyalo timo mariwa nyalo timo kendo sani yudo ka gin ok bet gi yot ahinya gluten free diet ji mang'eny sani manyo diet ma gluten free manyiso ni onge gi protein manyalo yudo wheat cha inyalo lose kaka mogo nero kendo pinje moko kaka Nigeria to iluongo ni fufu no ero gichame mang'eny gichame ga saidi mana kaka wacha bokuon Dr. Phoebe amor mar bedo kodi e chenro makawuono kata kamano chieng' moro kiyiena to wabede kod chenro mar tedo makende ok ni watedo ni watedo to yore mopogore kaka wanyalo tedo mang'no mi wachandruok mag chiemo kod mabro konyowa nikech awinjo kimulo wach mar ketchup awinjo kimulo wach mar tomato sauce awinjo kimulo nikech ma en chiemo mamigosi kato wachak wachiele wachak wamedo mo wachak wamede ketchup wachak wamede mo yore mag tedo gi kaka gihinyo ngimawa kaka ginyalo kelonwa tuoche kiyiena to chieng' moro wabed kod chenro ni onge wach wabobedo godo mbele ka wach mogi wagodo di chieng' makawuono owacho ni ok en bando kende kikwayo ni mogo omedore nengo nitiere yore mang'eny kendo puothe wabeyo kaluo wanyalo pidho nduma wanyalo pidho marieba wanyalo pidho kendo rabuon to bende kaber to wamanye rabuon maiye nyaratong nikech kako medo bedo maratong ten gi nutrients makoro wacho ni sana vitamin A mag konyo mondo wageng tuoche kendo konyo nyithindo kaachiel gi joma dongo mondo odonge yo makare. Erokamano nya Dr. Phoebe nyaka kendo chieng' machielo ngima en mwandu. Erokamano. To kapono ni kapok awi ka inyalo yudi tiyudi kune Russia Hospital Kisumu wantiere kamluongo ni Hospice Plaza kamano. Erokamano ahinya. Penj laktar ko kalira Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima maber nikech ngima en mwandu ichama ang'o iketa ang'o e dendi kato bende thothne wang'iyo ga ni ka en rabuon wamadho godo chae ka en omuogo kata mariwa wamadho godo chae oyo inyalo cham gi yore mopogore kuom ranyisi rabuon goganda mitga mabor kapo inyalo yudo rabuon goganda kata iketa lot moro e bathe mano en chiemo maber mokalo mariwa ni bende inyalo chame yore mopogore inyalo chame nyaka kod alode mag nyaluo kaka osuga deka tuga kod chiembi tibro yudo ka bera chuth mate chero ni na ndutho tieno nyaka kendo chieng' machielo oritoru masani.